Weche auchiel nyakoro mga jiwang nyaka ne bagi yiero maduong' e pacho ka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odoramo ni pok giyango tenda William Ruto wirani ne ok giyie gi duoko mar yiero no. Iching' ma kawuono nyakoro mga jiwang' e chenro mar atilo waikoni wechego mag siasa, mago mag thieth kaachiel gi mago mag tuke. Ing'eyo kaka pile ka en Jumapil kama wantiere kod kidienje ariyo mar chenro ne. Mokwongo wakawoni wechego manyien ka bang'e George Bati oseikore makare gi twak mar atilo. To mokwongo magi tholuche. Jotim nonro ka Kemri yango ni kit suna moro sieko manyalo kelo midhiero mar medruok mar malaria e pacho ka. Ilikuwa kwa ofisi kama kawaida kazi yetu. Watu wakakuja ambaye walikuwa wengi sana. Wakaanza kutufahamia. Wakiwa wanasema wao wanapewa support na serikali ya Ruto. Jiaparo yudo hinyruok bang' tulo moche kin johera mag ODM kod UDA e kaunti ma Kisii. Helbni kik kete obed gi matek nikech king'iyo joma wuok kata Nyanza kacha nthindo wuok kuonde ma e family ma odhier kabisa. E report makende kawuono warango chal mar chenro mar siro jopuonjre ne somo mag mbalariany kod kuonde tiegruok madiere. Arwakini machiegni nyakoro mga jiwang' rio makare wantiere kanyo gi Winnie Adoyo malokonwa wechegi. E thuolo matudi kode wantiere kanyo live moro machuok ariyo adek auchiel nono ka bende wantiere mbui Ramogi TV Facebook kanyo live nyiso apachi kotenore gi mago mwaikoni odhiambo makawuono. Machiegni e chenro ni maratil nyinga Lydia Okeo. Kido manyien mar suna makelo tuo mar malaria fwenye Kenya kako duol matimo nonro mar thieth e pacho ka Kemri. Kido ni maoyangi nyinge kaka Noflis Stephens landre e gwenge kod bombe. Bedo ni kido ni oyudre piny Kenya luro ni tie ni kwan mar jogo mayudo tuo ma malaria nyalo medore kendo duoko chien okenge ma migawo mar thieth osebedo kaketo kaka yore makedo kod tuo mar malaria kaka Judith Omondi leronwa. E lipot ma ogol kod Samuel Kariuki ma en director maduong' mar duol mochung' ne timo nonro mag weche thieth e pacho ka e Kemri, kido manyien mar suna ma oyang kaka Noflis Stephens ne okwongo fwenye kuonde dak Malaisa Miss kod Saku mantie kaunti ma Marsabit kuma koro giseyarie nonro mar ka gitiyo machiegni kod migawo mar thieth. Kemri olero ni suna ni kod nyalo mar dakie kubni mag pi, tiend mitok gari, tangi mating'o taka kod alwora ma ochido e kind mamoko. Ma koro medo kwan mar ji manyalo yudo tuo mar malaria, ahinya to e bombe mathoth ne tuo mar malaria ne ok thor landore. Milome koro chwal ne jo Kenya mondo migi lu chike kaka tiyo kod net mar suna kaachiel kod kuoyo yath man kod kwiri manego suna kata duoko piny teko margi mar lando malaria. Piny Kenya bedo kod lipode mag malaria ma kwan gi romo milion 3.5 higa ka higa, mak mana ni piny owacho osebedo ka biro kod okenge mag duoko piny kwan ni kaka chwalo net mag suna e gwenge ma malaria thoro landore kaachiel kod chiwo chanjo ne nyithindo mani piny mar higni 2. Judith Omondi, Ramogi TV. Kora mga jiwang' luang ni mager mar maugo yangore ni medo monje gwenge manie dho wath Malihunda sub-county Mabonde county ma Siaya. Jogweng' wacho ni maugo kidek tieko nyadhi akara nyadhi mar dho wath Malihunda ka jopith mag jamni bende koro dak gi luoro mar midhiero ma maugo kidek kelo na ngimagi kod mago mag jamni. Karo bedo ni moko kuom jodak osetemo tiyo gi yore mopogore opogore e kedo gi maugo. Giywak ni maugo omuomogi kendo koro gichwalo ywak ne piny owacho mondo konygi e kedo gi midhiero ma kamano. Chupani endi oting'o bende tikne luongo maugo kaka tik dhiang' luongo ga maugo. Maugo to chandowa, okayowa seche mwadhi luo kata seche ma wan e tie nam dho pi, okayonwa nyaka jamni mwapidho kendo sirikal nwakwayo ni mondo okel chenro mar nego maugo. Nochak neg moko to moko kinde migawo notime chon. Koro wagombo ni mondo sirikal okel kaka inyalo neg maugo e tie nam. Maugo nego wa ma kunyalo konyowa maugo to nego wa malit to kwane jo maugo chone maneno ga jo maugo kabiro tigo yath e tie nam tinde onge. Wanyalo kwayo mana ni sirikal mondo dwar kaka konyowa nikech maugo gi ngima jamni ma wan go koro ok bed kare. Aya kit yuto ma wan go modang' wach manyalo support kata mana tieko maugo no. Saya mowinjore kata intervals of periods mowinjore
okwanyala afford unless sirikal ema mondo konywa. Bet ni maugo nitie kani miyo ji ok nyal kata timo gik moko ma gidwa timo. Miyo ji luoro kata samoro biro dak e tie nam. Nikech kiparo ni nyaka itim na gik matimo gi kidag gi kwe to koro bet matek. So wach maugo no en gima sirikal onego ne kaka nyalo konyogo ji mondo ji obed gi kwe, mondo ji obed ni nyalo dwaro biro kata timo gik moko e dho nam. Kwa dhie mago mag siasa nyakoro mga juang ateri nyake county makisi kama obila makisi timo nonre witulo manyocho muoch e romo mar Azimio kendo weyo ka ji 10 oyudo hinyruok. Obilago nono matut lweny no mayangore ni nyo bede kind rawere moko masiro Azimio kod mago masiro Kenya Kwanza. Jogo manyocho yudo hinyruok nyoringo osiptal Makisi referral. Governor Makisi en achiel kuom jotelo ma oselimo jotuo go e osiptal kendo kwedo monj makamano ka odwaro ni mondo obila omed timo nonro. Nakonga security ya boda Pakisi. Nilikuwa kwa ofisi kama kawaida kazi yetu. Watu wakakuja ambaye walikuwa wengi sana. Wakaanza kutufahamia. Wakiwa wanasema wao wanapewa support na serikali ya Ruto. Hiyo ndio kitu walikuwa wanasema wakisema ati hawatambui serikali ya county. Wakatufahamia kwa ofisi yetu wakaumiza pikipiki zaidi ya 8 walikuwa nakatakata na majembe na mapanga walikuwa nayo. Pikipiki siliumia pikipiki 7 walipasua mbaya sana. Mimi pia walinigonga kichwa hapa kutoka nyuma. So niligongwa nikaumizwa, nimeshonwa. Na kwa mgongo pia niligongwa na hizo fimbo zenye walikuwa nazo. Out of the 10, 7 had injuries which were able to be treated and allowed home. 3 were fairly critical and had to be admitted. For the 3, 2 of them have deep cut wounds to the scalp with a mild to moderate brain injury. My brother Kindiki, can you control your officers? Because I'm told they are under instruction to frustrate the running of the county government business so that they are seen to be a disorder. It's unfortunate that people who are breadwinners, they are now sleeping or they are lying in beds in the hospital under the full glare of the police officers who are supposed to keep law and order. Kapodwa go tacha mago mag siasa nyakoro mga juang pod wante ong'eyo mago motendre kod riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kama korodon bura mar Wiper oseo kweth mar Kenya Kwanza ewi pogruok mosebedo kanenre kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Mabire seche ma pogruok osebedo kamienje duond buche mag Jubilee kod mano mar ODM duto mane riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ochung' motegno ni duond bura no pod ni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. E thuolo manotwake gi jofwambo ero mandala riyo ma duond bura no manobagi Naivasha e county Nakuru, Kalonzo ramo ni Wiper bitio ngangi piny owacho ma pachoka. We, the leaders of the Wiper Democratic Movement, want to emphasize that we will not allow this country to retrogress to the dark days of the one-party state. Despite all their efforts, we remain united and indeed intact. Fellow Kenyans, it is a well-known fact that this government has consistently lied to you and still continues to lie to you to date. Mabire seche mamoko kuom jotelo maya riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nenore ka gima chorore machiegni gi piny owacho mar Kenya Kwanza kamoko bendo setimo limbe apisi ma jatend piny Kenya. The executive has made many attempts to divide the Azimio la Umoja One Kenya coalition. They have openly used public institution and public resources to entice individual members, quote unquote, in the name of development, to break ranks with their political parties. They have systematically tried to erode all the gains of multi-party democracy under our Constitution 2010 and take this nation back
to one-party state. Kalonzo Ramo ni pok giyango tend William Ruto wirani ok giyie gi duoko mar yiero mokalo kakoro singo ni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance biro dhi mbele gi bago romo mag sundo piny owacho mondo chop singo manomiyo ganda jo Kenya e ndalo campaigns. Today, the Mamamboga cannot pay rent. The boda can barely fuel their motorbikes. Our farmers have maize rotting in silos. Yet this government is hell-bent on feeding Kenyans with GMOs. The average mwananchi is being overtaxed and overburdened. Unemployment is on the rise. Kenyans are losing their lives to senseless violence, and the state of insecurity is alarming. Our victory may have been stolen by the IEBC under the direction of Wafula Chebukati and in a compromised Supreme Court. But the real court, the People's Court, is yet to give its verdict. Kweth mar Azimio osebedo kaseo piny owacho kuom rembero uchumi ma pacho ka mbeko nengo ngimba kod mamoko kaka negisingo. Kenya County ma Nairobi nyakoromo ga juang kama tend County ma Nairobi yango ne gisekete tim nywando jotije manenie tend NMS mayande yuak ni Nairobi County wayo gyo ke chenro mag jotije County. Governor Johnson Sakaja wayango ma kaumedo ni katalak teche mayande yuago chudo mago kumba mano ma thieth NHIF bende osewinji wak gi kendo chudo mag NHIF koro setim. Sakaja loso kano yore alam e kanisa mar Outreach Mountain Christian kadak ma Lakisama e County ma Nairobi. The challenge that we had earlier was that the insurance cover for the doctors was a contract between the Ministry of Public Service and NHIF. That time when you had NMS, we're now transitioning it. And so that is why it's been on and off. We're dealing with that. For us, we want to make sure that all those programs that had started and stalled, for instance, in Lakisama, there's supposed to be a medical center, level 2, that they started construction and it stopped. We want to make sure that we conclude it. And we want to make sure that the people of Nairobi are able to access healthcare. In the coming financial year, we intend to cover 232,000 families tuwapatie bima. Tuwalipie wale ambao wako chini kabisa, ambao hawezi afford kulipa NHIF, tutawalipia kila mwezi ndani ya program ya Nairobi Care ili waweze kuaccess na familia zao wakienda kwa hospitali hawalipishwi. Lakini pia vijana wengi wako na shida, hawana kazi. Tumesema vijana 10,000 wanaandikwa kazi ya kupanda miti na kufanya usafi katika mji wetu. We are launching that program soon with His Excellency the President, ili vijana wetu in a week they can get 2,500 shillings wanatusaidia in greening the city. Kakoro wakalo boda nyakoromo ga juang ateri nyake piny mar Ethiopia kama jatenda piny Kenya William Ruto oseobede migepe mochung'ne weche omenda e piny mangima kuom badhore golo omenda ne chopo singo mar kedo kod lokruok chal mar kor lwasi ahinya ne pinje ma pod dongore koting'o Afrika. Koloso tenge maromo madhi nyime Addis Ababa, ten piny okoni dwaro nitie matwak ewi kaka ichiwo sire kedo kod lokruok chal kor lwasi koting'o midhiero mar oro ma omako tung' pinje Afrika. Ruto lero ni po ne ojuang pinje ma pod dongore sani piny ngima biro bedo matek kata kama tek kaluwore kod midhiero mamedore. E kinde no bende jatend piny owacho ni piny Kenya oikore maneno ni kwe obede piny Kongo kaluwore kod winjruok manoketi kod jotend pinje Afrika ma ugwe. It is scientifically proven that the current situation, the drought situation in Kenya, in other parts of the globe, in other parts of Africa, is as a result of climate change. It is the reality. The situation is getting worse. 6 million people in Kenya are faced with severe drought. Before I came here on Friday, we had a big meeting with development partners on what the Kenya government is doing. We are rerouting. We are reorganizing our budget. We have already spent close to 30 billion Kenya shillings on feeding, on accessing food for livestock, on water tracking. We are going to reorganize our budget some more because the situation is not getting better, the situation is getting worse. Kenya is ready to do what we agree as the East African heads of state. We had a meeting on Saturday, we agreed on the timelines. It is true, Kenya is the only country that has deployed in DRC. It was agreed that 5 countries deploy, only Kenya has deployed. We are waiting and we have agreed that by end of this month,
all the other countries will deploy. We have agreed on a metrics of deployment. We have agreed on a course of action. We have agreed that this military intervention is going to be in parallel with a political engagement of the combatants on the ground, M23, and all the other fighting forces, so that we can give ourselves the best opportunity to succeed. Kaduoge pacho kanya kwa Ramogi teri nyake county no Mamigori kama jokanyo mar bunge la wananchi county Mamigori dwaro mondo piny owacho mar county Mamigori oket maine weche mag pur mondo mi county Mamigori obed kod chiemo moromo. Kaka Jojo malero na koya county no ywak mar jopiny ene okenge poko ket motegno county no maneno ni chiemo obedo e yo makare. County Mamigori en achiel kuom counties e piny Kenya ma osebedo kod nok mar chiemo. Moko kuom oganda e county ni Mamigori mawuok e subcounty Manyatike, Suna West, ka achiel kod Uriri osido kony mar chiemo ka wuok kuom piny owacho mamalo. Gavana Mamigori Chilo Yanko e kinde manochamo mar apis ne osingo ni wechego mag pur en achiel kuom ajenda ge madongo ma odwa kete maino mare mondo county Mamigori obed kod chiemo. During the campaigns, we promised to enhance food production by introducing production of new cash crops, enhancing the production of processing of crops we already produce, subsidize farm inputs, and leverage on technology to increase agriculture. Kinde osekalo malo dweche 4 nyaka ne Ochilo donji apis kaka governor kabende nitiere moko msingo manoketo e wechego mag pur ma osechopo kamoko topoko chopo. Strategies have been put in place and we are focusing and targeting to have 70,000 hectares under maize. We normally use our scale, maize. When we have maize, we have food. One gi programs ma support cash crops mopogre. Mokwongo wadwa chako gi oduma. Jokanyo mar bunge la wananchi e county Mamigori koro osechako parone mondo jiw wechego mag pur mondo county Mamigori obed kod chiemo moromo. Cereal Mamigori ka especially moromo wan ge Suna West ka onindo. Sani kiyudo gik mokane ye kanyo okan mana pilipili mantiere. Koro ko understand ni nen cereal mar apilo kusono nego bene kane e mwandu mag jopiny. Wadwaro ni cereal no mondo pong gi cham. Nicho wuye irrigation Manyatike mar kuja. Wakwani mondo move gi speed kendo move gi mapiyo kabisa mondo hakikisha ni irrigation Manyatike odhi maber kaka idwar. Kech Nyatike njo wacho ni nyalo pure mchele, nyalo pure oduma, nyalo pure gik machalo cabbage kata watermelon. Migori county ka wan gi resources. Wan gi gik mang'eny mwanyalo pidho rabuon Migori ka. Migori ka ochako dhi mana Nairobi mobedo processed. Wapenjo ne to mashinde mag mantie the kaka. Wan ok wanyal ng'iewo gi mondo wabed kod gi Migori ka. Gi wacho ni county Mamigori nitie kod lo momiyo kendo kothos biro kachwe kabende gimonego tim en jolo jopur matindo. The governor onego beni keto the right plan ne jopur mondo jopur one kaka nyalo yudo mbolea gine kata kaka ginyalo yudo bende pesa ma ginyalo purogo. Nyocha ne waneno ka moro notimre se atingni moko nong'iewo. Wadwaro ni that kind of example mondo time Migori ka. Be okone governor ong'i weche mag niang' gi weche mag ndawa gi kampuni mantie geto ng'anya mar rabuon. Wakwayo ni bond rabuon sani ko chako chiek. Governor bondo hakikisha ni kampuni jatiyo bondo jopur joge we kwalo rabuon wakadero Nairobi kata Thika. Ntiere geto ng'anya sweet potato processing plant. Wantiere stage makoro wadwa ni mondo factory no mondo oyaw mondo jopur mapuro sweet potatoes ochak yudo kaka gidhi kelo gik magipuro no e factory to gidhi yudo go pesa bende. Ka opogore kod ji wechego mag pur e county Mamigori, jokanyo mag bunge la wananchi e county ni bende dwaro mondo koro piny owacho mar county Mamigori koro manjo ket mwandu manyalo gero kembe mopogore opoge e county ni mondo chuog tije ne ojende. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi en kanyo dakika 19 bang' sa achiel mar odhiambo. Chendo endati lero kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV. Na nyisi kacha ni nyalo goyo kodwa mbaka ria deka uchiel nono ka bende wantiere mbui Ramogi TV kanyo Facebook wantiere Twitter kachiel kod YouTube nyiswa pachi kotendo gi mago mwa ikoni odhiambo makawuono. Evelyn Jalimbe wacho ni entiere kodwa e chendo kaka entiere Europe mano Kisumu County kare no kanyo Antifical Juma bende wacho ni entiere kodwa e chendo. Engineer Lazaro Kanyambo wacho kanyo ni
entiere makare kendo en tim marach tiyo kod yudhe marach kadh ketho mkutano mar jomoko. Mano timo mowacho ni gin timbe mowinjo bed ni ji osekalo kendo odwaro ni en wach mowinjo bed ni ikwero e okang' mamalo. Kaeto aneno kanyo ka Emilio Otieno kantiere Isili wacho ni entiere kodwa e chenro ni. Benta Charles wacho ni entiere Karen kendo mor gi kaka weche chopo ne Karen e yo makare. Kaeto aneno kanyo ka bende Albert Gwea kantiere Changamwe Mombasa wacho ni embe entiere kodwa e chenro ni odhiambo makawuono. Alan Tindi wacho ni entiere en wuod Kanyada Nyalkinyi sani en Mbita Town kendo Ramogi TV yudre maler Ramogi e kanyo mabendo kete wang'e to wacho kanyo ni weche mag tulo ok ber kata matin kendo kok weekend e kind jogo majo siasa ma pachuka. Mili Maya Ramula Ramogi TV wacho ni chopo Ramula e yo makare. Fredo ko mano kanyo jakanyado to nyiso kanyo Nyen bende entiere kae chendo ni kende ne gwenge makanyadoto wacho kanyo ni jopuonja Magendia High School bende okaw mos kuom tich maber mogik wacho ni joboda boda bende gin go kanyo gineno chendo ni mar Ramogi TV. Wycliffe Ayeko kantiere Sindo wacho ni Ramogi TV ler kono Nyango Alan aneni kanyo kae to bende wacho ni entiere ka Rambusi Kanyamua kende wacho ni Kisii oko jok mantiere county ma Kisii oneni giketo kwe kendo gibedo mabor gi tulo go mabendo sened riwruogno mar Azimio. Janet Nena bende wacho ni entiere Soweto oluongre kanyo ni Simple Lady okete mana kae Ramogi TV. Samuel Wodamani kaka pile wacho ni Sanyomin kendo entiere kaka entiere Games Naga Massive Siaya County kendo wacho kanyo ni weche go chopo ni e yo makare kaka Judge Dwaro. Kae taneno kanyo ka bende Jayalo Dek Agweny Duncan wacho ni en lwenj siasa to en lwenj ma okrumo wacho okwayo joma tindo mondo mikoro tiek lwenje go mitimo e kutombego mag siasa. Kato mar Madhenge kato anini kanyo wacho kanyo ni in bende intiere kae kendo in kanyo gi mama Umino Chuka wacho ni untiere Oyugi Spacho kendo Ramogi TV chopo no yo makare mor kod kaka weche dhi kata kama neno kanyo ka India siasa Babu Owino ntiere gimatimo ni kanyo mamori mokalo. Kaeto haneno ka bende Johnson Tetete mano kanyo ng'ato ni uko wuonda kana wacho kanyo ni en bende entiere kodwa choni. Jakona mga jonga nyisi kacha ni wantiere koda chenro ni kidienje ariyo mokwongo nyisi ni wakelo ni weche go manyien kabange wantiere kod twak maratil twak mabende kanya nyisi ni idhi takanyo gi George Bati hello VOJ kabende odiochieng' makawuono wadhi bedo kanyo gi Omulo Junior mamano ja siasa madhi wuoye lo Kenya Kwanza gi Frederick Okango mabende ja siasa madhi wuoye lo Azimio. Gidhi ng'iyo wach amend sirikal gi Azimio gin lweny mane mosebede kind Azimio gi Kenya Kwanza en twak mabende George Bati osekore yo makare kendo ang'no kelni twak ni mana bang' weche gi manyien. Wakoyo motenya kwa mga juang metwak kod wanyiswa pachi kod ndege magi mwaiko ni kata kamano kwa duogo pod wantiere kod weche mathoth e chendo ni maratil kete mana ka kendi metwak kodwa waduogo bang' thuolo machuok. Sama otimore, kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kine kolose. Totieno bade. Roslyn Obala. Jitenya lodi e school to jiadimu agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro nyachiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre sa 2 okinyi. Kik bai.
Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Female genital fistula kata FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to koka okang' mapiyo mar manyo thieth ma nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, apis mar jaod governor mar county ma Migori, M-Pesa Foundation kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuogoko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 24 dwe mar 2 higa ni endi nyaka tarik 3 dwe mar 3 higa ni endi e Migori County Referral Hospital. Kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo nyakoro mga jongero kamano kuom medo kete mana kae chendo ni maratil wadhi mbele gi miweche manyien kakoro twang'iyo mago mag somo aput manoyier kod jatenda piny Kenya mondo mi orang weche somo golo report mar 2 mana dweche 2 kende bang' golo report mokwongo. Report mokwongo emano ogolo yo makoro lo maduoko jopuonjre mag junior secondary skunde mag primary. Report mogol sani otwakie somo mag kuonde tiegruok mag mbalariany kod mago madiere mag TVET. Judith Omondi odondonwa lipodno kendo miyo wago eyo machal kodma. Ondamo mogik mar loso lipot mogik mar somo ma ibiro chwal ne jatend piny Kenya dwe mar 3 chakore wuok tich. Ma bang' aput mane opodh kod jatend piny Kenya chwalo lipot mar 2 tich ang'wen mokalo e weche mag somo mapacho kae. Lipodno kata kamano pok olosie kod jatend piny Kenya kata mana jatend migawo mar somo kaka ne gitimo e kinde mane ochwal lipot mokwongo dwe mar 12 higa mokalo. Lipot mane omiyo jopuonjre mag junior secondary odok dhi nyime kod sombgi e skunde mag primary. Lipot mar 2 ni otwak mathoth e wi somo mag kuonde tiegruok madiere kod mago mag mbalariany ka bende okelo paro mopogore opogore e wi tiegruok mag jopuonj mapacho kae. Moko kuom lipode mag ng'ur ma pudi ne ochoko e wi kuonde tiegruok madiere mag TVETs oriwo nok mar omenda ma ichwalo ne TVETs ma osebedo ka en macha e kinde ma kwan mar jopuonjre to medore. Omenda ni bende deko ka bende samoro lew ka okobiro. Moko kuom jopuonjre mag TVETs bende nonro yango ni ok yud sir mar help kaka owinjore gi yudi. Ka kata mana gigo magikonyore go e somo mag tije lwedo bende onge skunde go e kinde mamoko. Lokruoge ma pud ni dwaro ni mondo tim mondo mi sekta mar kuonde tiegruok mag TVETs bed makare oriwo medo omenda ma ichwalo ne TVETs, chwalo omenda ne jopuonjre duto misiro kod piny owacho, keto e agulu achiel omenda michwalo ne TVETs kowuok kuonde mopogore opogore. Loso weche mag omenda ma osebedo ka kwako sekta mag mbalariany gin moko kuom gik ma bende apudni ne oluwo. Lipode ma giyudo lero ni mbalariany mapacho kae ni kod gope mohewo bilion 54 ma owinjo gichul. Ka koro bende paro ma gichwalo ne piny owacho en ni mondo gichul gope duto ma mbalariany mapacho kae ni godo, wito oko nyinyo ma oketi e wi osuru mijuogo jotije mbalariany kaluwore ni ok gisebedo ka giyudo sara ka bende gichwalo paro mar miyo jopuonjre mag mbalariany hola ma onge rido kata keto chike mamoko kuom jopuonjre ok nyal chopie. Liekore ni lipodni ne ok orwaki kendo winjo timne lokruoge moko mondo mi jatend piny Kenya puodhe kaka mano ma inyalo ketie tim e sekta mar somo. Apudni ne omi thuolo mar dweche 6 mondo mi gigol lipot mong'ith mabiro konyo reso sekta mar somo chakre piny nyaka malo. Dwe mar 3 geno nitie ni lipot mibiro gol biro lero mathoth e wi lek ma Kenya nigo e wi loko lai manyien mar somo yare 844 nyaka CBC, wuok e junior secondary nyaka e senior secondary, chiwo lai makare wi kaka mbalariany biro tiego ji kitiyo kod curriculum mar CBC. Rameny ni biro neno dwe mar 3. Duoko mag penjo kod ng'ur ma osebedo ka nyiedhore biro neno. Judith Omondi, Ramogi TV.
Terinyake kaunti ma Homa Bay nyakoro Mgajuang kama moko kuom mine e kar chung'od bura ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay koro donje tij toyo kokoto ka gimanyo yore mag nyalo konyo familia magi kaluwore gi pek mar ngima kod nok mar tije e pacho ka. Jafwambo marwa ma Homa Bay Alia Beach lero kit tije ma mine go timo kod pek ma bende gikalie e tij toyo kokoto mano magitimo. Ma en gweng' madiedo kar chung'od bura ma Karachuonyo odiochieng' rieny makech to kata kamano kech mar ching'o kobadho mine gi ka giseriyo ka gimanyo yuto gi mapile ka pile ka tijgi en toyo kokoto tich makinde ma okalo yande neno kaka mano ma joma chuo kende ema ne nyalo timo. Gode kod bugni ma mine go eko goye kokoto gikale midhiero matek kaluwore gi kite madongo ma gibaro ka giramo ni ginyal bedo piny ni girito mondo migi. Florence Atieno mawuok e gweng' ma Oki osetiyo tij toyo kokoto kuom higni 4. Kokoto en tich matek kuomwa joma mine to wadonja nikech kaka wanyalo konyore onge mondo mi water nyithindwa sikul wayud kaka wanyalo chiemo. En tich ma most joma chuo ema ne time. Kogoye hip achiel kor ka nyalo yudo $200. En pesa matin ndi. Ka nyalo wuok ne chak okinyi saa 1 nyaka saa 12 odhiambo kor ka yudo $200. Mine gi mondo kinyi kokinyi e gode kuonde ma gitoye kokoto mondo giyud kaka ginyalo konyore miechgi ka giwacho ni thothgi bende puonjo nyithindgi mana kokalo tijno kata bed ni ok en tich mayot kod joma mine. Mae tich mwapuonjo go nyithinde skul e mwatimo go gimoro amora kata ute wa kwadok chien to tijni ema konyowa yo moro amora. Wanyalo mako nyaka tije mag chuo nikech kae mwakonyore kwayo pesa tek to no kwadhi mbele koro kae kama wakete genowa. Wandiko samoro inyalo tiyo ne 300 odiochieng'. Mine gi ywak ni pesa ma giyudo tin mokalo mok nyalo dwachgi te kaluwore kod ngima masani koro tek tweta e pacho ka geno margi en e piny owacho mar kaunti kaachiel kod jotelo makono biro winjo ywak margi mondo yie oresgi. Asegoyo kidi bang' higa matin asegoye tok higni 3 lakini en tich matek nikech wachake okinyi chieng' chamowa pesa ma wayudo tin wayudo $200 okinyi nyaka odhiambo $200 ok nyal romo budget kaluwore kaka wan gi nyithindo dhi skul idwaro school fee iriembo gi $200 no ibuk koro ok tin ok nyalre. Koro kaluwore ng'ama watiyo ne be samoro watiyo ne okoto ni be okodhi okokawe kibiro samoro idok maonge pesa. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Koro Mgajuang ma en chendo maratilo medo kelo ni weche go manyien anyisi kacha ni nyalo go kodwa mbaka nyiswa ni intipara ng'oko tendre gi magi mwaiko nikini nyiswa ni into ina Ramogi TV ka intiere gwenge magi odhiambo makawuona. Melo Nyasungu wacho ni entiere Ukula Beach kaita na Eliakim Abiud bende wacho ni entiere Gilgil kaito Julius Obonyo kantiere Kanyada Kuthidha wacho ni en bende entiere kodwa e chendo ni maratilo odhiambo makawuono. Achila Junior kantiere Naivasha bende wacho ni entiere kodwa e chendo Yando Wycliffe bende wacho ni Osemolo entiere Kisii branch mano kanyo wacho ni 045 entiere kodwa e chendo ni odhiambo makawuono. Kaito Tobi Janyatike bende wacho ni embe entiere kodwa kata kamano chich ni CBC di chendo mbele ka mano pache kotendre gi mago mag somo mabende ni wakelo ne Karuben Gimeri Deni Woodruben Gimeri bende wacho ni en Ramogi TV more mokalo. Chia Pina bende wacho ni embe entiere kodwa kae e chendo ni maratil kaito Ouru Nyamboko Yugis Dala wacho ni Ramogi TV chopo kanyo yo makare kaito aneno kanyo kabende Kevo Bonyo kantiere Ramula Center Ramogi TV ler kanyo yo makare kendo eno somodhi mano kanyo Reverend wacho ni entiere kodwa e chendo ni sechegi ka entiere county ma Kisumu kabende koro kwayo hai maber mos mago dhiambo ne johera mag Ramogi TV duto. Angelina Dega kantiere Loka wacho ni embe entiere kodwa chendo Barak Ndama Wood Kadem wacho ni entiere Kadem watho ng'er kendo chendo ni chopo kanyo e yo makare. Albert Gwea bende nyiso wa kanyo ni en bende entiere Shangamwe Mombasa entiere kodwa chendo. Emilio Tieno kantiere Nairobi aneni kanyo. Samuela Achenje bende wacho ni en bende oneno Ramogi TV e yo makare kaito
Masi Odiwuor Omoro bende wacho ni sigombre Ramogi TV chope yo makare. Brandy King kantiere Kisumu haneni kanyo kaeto Sprinkle Cleophas Banalus principal wacho ni en bende en bomora ahinya ka entiere chendoni entiere Oboch Nyabondo dala kaeto Stephen Odiwuor bende wacho kanyo ni en Kahawa West Kiambu County entiere kodwa chendoni odhiambo makawuono. Janet Nena haneni kanyo in bende wacho ni Soweto Ramogi TV chope yo makare kaeto Michael Omondi kantiere Kisumu manosem embe entiere kodwa chendoni. Mike Maiko Kindu Beidala Ramogi TV lere yo makare. Stephen Otiwa mwalimu bora bende wacho kanyo ni en bende entiere Sindo Suba Ramogi TV ler kono Nyowuoyo. Julius Obonya ni kanyo kaeto Wuod Nyaimbo bende wacho ni en odendre ni en Jarumba uwoka egwego magimbo kaeto wacho ni Hasani entiere Thika Road wacho ni kanyo ema honera Ramogi TV yo makare kaeto binaneno kanyo ka Julie na Awuor kantiere kodwa chendo wacho ni en tugi omako dhoge ni chiche kuma koro pinyo chomo nyamago mag siasa kama bende koro tulo medo mana bedo kanya kora mga juang. Aneno Stephen Odiwuor bende kato Owang Martha bende wacho ni gwenge mag Rangwe mano county ma Homa Bay Ramogi TV ler kendo chope yo makare kaito Bahati Timon haneni kanyo in bende wacho ni en bende intiere kodwa ka intiere Kibra kendo hiseche ginya koro mga juang wadhi mbele gi weche go manyien ka bende kwadhi mbele kanyo wado ni twak dhi mbele radhi nyime mariwo kanyakla omenda mag siro som jopuonjre kuonde tiegruok mamalo. Pono ni chenro makamano kere tim nyakoro mga juang jopuonjre mag mbalariany kod mago mag Tibet biro oro kwayo ne duol achiel makoro biro tayo chenro mag pogo omenda ne jopuonjre. Kata kamano jokanyo moko to kwedo paro mar nywando omenda go kamoko to luor ni dipo ka jopuonjre ma onge nyalo ore miyudo sir makamano. Ripolo miyo waler hiyo machal kodma. Higni machon nitiere pesa moro mane miyowa niluongo ni boom. Tie joma nonyombo kata kode, tie joma ne puonjo nyithindgi. Kata kamano jopuonjre masani nyaka many yore mag siro sombgi. Gimoro matin ma sirikal miyi tiyudo ni ochulo mana fees kende to koro idhi dak kanye tade chamano. Aguch tiegruok berore koso barore. Gima tiyo maber ok onego bed ni iketho. Rei Polo kolo ni wachni matut e sigana makende. Jumapil saa 1:03 otieno mana Ramogi TV. Higni mag 80 kod 90 jopuonjre ne nigi ting' mar iko bongo gi kende ne somb mbalariany. Ngima ne mbera enye university. University ne miyowa gik moko duto. Tichwa ne mna tich somo kende. Kata kamano chal marach mar ochumi oduoko ting' duto e gok jopuonjre kod jonyuol. Nyathi manyako nyalo ng'isi ni ok adag kodi, at least mondo achiemga. Kora mga juang mano kanyo en twak mabende krasigana mabende hang nemiwa